having more of this. Ka wadhi nyime jalup jatend piny Kenya Gachagua owacho ni Gunde maromo 50,000 mag mbolea mabandia kende emane oke pacho ka gi jo ohala moko makoch nowuoyo e piny Rwanda otieno manyoro kama notime Ramogi oganda jo Kenya moyo 400 modak kendo tiyo e piny Rwanda mane dwaro ng'eyo ler mathoth kotenore gi mbolea mabandia go. Gachagua nyolero ni piny owacho sechako timo nonro e wi mbolea mabandia go kendo jogo ma ibiro tud kodgi ibiro kawnegi okanga mar chiko singo ne oganda jo Kenya ma odak e pinje maoko ni chenro mar chiwo oboke mag wuoth kata passports ibiro tieki e ndalo 45 mabiro komendo ni piny owacho oseng'iewo masinde manyien mag tayo chenro ma kamano. Gachagua ni e piny Rwanda kama oyore nyasi mar yango higni 30 nyaka nek bedi kind dhoudi mong'ere ni genocide. Is negligible. You know, in an exam 70% is A. So we have imported over 4 million bags of fertilizer. So only 50,000 we got a crooked supplier. In every society there are deviants. Ata baba kanisa, out of 100 churches, you'll get one pastor who is a crook. You cannot condemn the entire Church of Christ because of one pastor. You deal with that one pastor. So, out of the many suppliers who are given, only one, with only 50,000 bags, brought something that is not acceptable. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action. And people will go to court. But those 50,000 bags cannot interfere with our food security because the percentage is little. We'll be more careful, we'll be more vigilant in future. So it's a small matter, but however small, it is bad. We condemn it in the strongest terms possible, and we ask traders and business people to be patriotic. Tama County Mabungoma David Wakoli